e tuke mag Olympics manyotimore e piny France Paris kocha. En mor machalo nade ka Jehova Nyasaye ochako miyo Wuod Sing kendo omede higa achiel kendo ok ang'e ni koro chopo higni adi. Ong'isa nodong' mana higa achiel kendo odhi retire. Osetiyo ne piny ndi to pod wageno nobro medo tiyo ne piny. Oyawore kamoro amora mantie Nyakwar Mugajwang' ma en kaka wanene nyinge ne Tino Makajuma. Ka ok aketho kinde yie mondo akaw thuolo mar rwako yawuot luo ma bende tena kama wigi otimo jere mabiro konyowa kolo mokuom weche matut ndi magomo ni kik baikra nade e chenro ma kawuono. Wuod Mwalimu oyawore. Oyawore ahinya Jakobuya. Happy birthday. Belated birthday. Erokamano. Ing'eni chon kano konaga ni happy birthday takoni to you too. Anaki aduok. Tinde tang'eyo. Tinde tang'eyo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ruoth oseriti higni go te. Waduoko ne erokamano. Higni koro tuomore gi wadgi. Kinena korido ma NSSF kanyo. Ing'eni adhi chako manyo aheri mara. Higni ng'eny. To aduoko ne Nyasaye erokamano. Aduoko ne mama na Canon Margaret. Erokamano ahinya minoda nyanya kach to gi joga erokamano kabisa. Nikech sir magisebedo ka gisira kod nyithiwa. Kamoting'o Don, kamoting'o Atiri, gi Chris Mupau Mukonzi. Mupau Mukonzi. Mano rito maber ndalo mano wabiro dala higa mokalo cha. Higa mokalo mano pidhe nyaka yien mar birthday. Kamano. Gisedongo maber. Yien kacha koro en bungu kiwinjo ga ni sakwa bungu. To bi kanye na sakwa. Ang'e ni Bob director bro ngiso picha kaka bungu mitni kanyo. Oh, karaun kodegi. Nenore. Nyumenye. Mago timbe ala no biero. Oh, mano jambetre kendo wuod dala. Erokamano. Wuoi ma randega ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Duoko ne Nyasaye erokamano. To un bende aduoko nu erokamano nikech umedo miyo achalo ng'ama tin. Nikech sama wane kambi kato umiyo tich bedo mayot. Koro un tim duto mar Ramogi TV gi Ramogi FM ubende agonu erokamano. Erokamano ahinya. Nikech ing'eni samoro ka in kamoro to gik moko ok dhi maber. To koro bende medo ti. Nimedo ti. To koro miya bedo matin. Aduoko erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Gavana oyawore. Oyawore nya Victor. Ruoth oriti maber. Ruoth oriti maber. Erokamano thuolo kod mari. Erokamano. Ing'eni Idwa miya gimoro. Seche moko Jay ok wach ga weche tir. Jay temo wacho ni ok lwar te mane wich mabiro gi higa. Moko biro nekech peresha. Dongi, yes. Mano timore maber. Mano chuny wach. Mano chuny wach. Sama peresha ng'eny to lwar bende biro. Lwar bende biro. Ka wich ochwakore. Ka wich ochwakore. Victor ichako kigoyo kiginene ka ipuoyo Team Kenya. Taparo ni ne ok gidhi maber. Adier mantiere. Eni Olympic nyok wadhi maber. Olono no ura. Ng'eni kama ajo Tanzania to nyodhi nade. Ng'eni kama wase kana je Uganda no dhi nade. Kana mar Ethiopia. Kata mni Ethiopia. Kama wase gi expectation mantiere. En ni ng'eni kibedo ga namba 1. Iwacho kata na nyathi ni ndalo mine no ji dhi skul ni bedo namba 1. Ok e wach. Lakini maintaining namba 1 no. E wach. Kora paro ni Afrika kawaida no adhi maber lakini king'iyo kata mana mpangilio gi gik mang'eny manyocha nitiere aparo ni migao mar sports pachoka nyaka timatek mondo ging'e ni ginyalo ng'iyo kaka king'iyo Olympic cha no tudore gi weche mang'eny mag lony manyasani. Koro en adier ni migao mar sports nikech ing'e ni sports anyien ohala. King'iyo ng'we gik matimore ndalo kata mana high school kuonde monego beni wan wang'e talent gi to nego beni talent gi ntiere kama gichope mok nyithindo ringani kaka ne ji ringani ndalo machoncha kora paro nitie lessons ariyo adek manyo aneno kata mana Kipchoge Eliud bende nino ka kore nyo ochwakore moringo wuok to koro no nego beni ng'ato ncha no seneno kama koro dhieni choke koro dhi ka gima muodore igni ng'eny setimo maberie tinde winjo ka giwacho ni jamiel maber weyo pap sampodo tegno sampodo onyalo goye ke sama tumo guro no ka ende ni neno kipaso risalalneji bas ilalneji wawe gikanyo Victor ka muso nyikwara Mugajwang kamoro moro magichiwo kinyi makawuono kendo ne team marwa mar kaka wanene te biro kama Nyasaye miwa thuolo mondo mwabed ka bende ago mos makende ne nyakwar Ken nyakwar Perez Ken Muga manyo wito mare manyo wito mare ma en Mama Plista. Yes, Mama Plista. Ingeni Mama Plista ni neno ma tigita
kabisa mar kaka wanene. Yes. Yes. Mama majahera kabisa. Mama majahera ma kaka wanene ni ema no chako godo odiochieng'. Koro aparo ni wan team mar kaka wanene wangima wawito Mama Plista ma bende en jaod en mina Bernard Aete. Daktari. Ma bende ing'eni daktari ntiere kaka olap dhoge ndong. Ogombo kamoro. Koro aparo ni wagoni daktari bende mos. Ing'eni Mama Plista ni ema oreis jaod Ken. Ene moreis ene modongo kode atin mare. Mane ene pidho min Kayla. Ene pidho min Kayla. Kowuok e tin mare kaka owuok e puno. Kowuja higa moko dweche moko aboro kadhi mbele ka en sigana mathoth. Koro miyo wagoyo ne nyakwar Peres Ken Muga kachiel kod Aminode. To giaete gi familia wede kod osiepe duto te. Mos ma kende. Ero kamano Victor. Aparo ni Jay Bonyo to ng'eye maber ahinya ka ne odhi dala mar Uyoma. Aselime nyaka dala. Wasedhi nyaka dala ne mama majahera. En na kwayowa ni Nyasaye mondo med tego gi, Nyasaye mondo migi chuny motegno e kindegi. Kamano. Ero kamano. Mos ma kende bende ne. To VJ kapok kar Olympics ma Fred wacho ni. Yes. Ng'eni ma bende gima na paro nikech Kenya chon kano dhiga Olympics to Kenya ni e team mane ing'eyo ahinya ni menyende e piny mangima nikech national anthem mar Kenya ne ywak sakasa to kato bedo mna ni team Kenya nyodhi maber to kodhi maber kaka nyewa paro to nitie puonj mang'eny mokwongo en weche mag technology ma Fred wacho Victor sani okonego bede ni team mar Kenya ni dhi nyiew uniform kamoro ti dhi nyiew wuoche ti miyo gi gidhi ringogo king'iyo jang'wech ma piny Amerika law morwako moringogo doni en law manigi technology mang'eny ming'eyo ni ng'ani karingo to law ni onego bed ni thickness mare kata chwe mare chalo nade mamiye yot mar ng'wech wuoche morwako en wuoche mopim godo tiende to losi mong'e ni kogo ndama achiel to en seconds adi ma kodwa ringo mita 100 to bro kawo so nitie science mang'eny madhi e gigi en gima rach ni wan team mar Kenya ni poka nene apart from jong'wech achiel ariyo jika koro Eliud manyicha jomoko kawo sponsor team mar Kenya pod ringo ng'wech gi gik moko machon nikech kada king'yo Kasarani kata gik ma wan go gin gik moko machon ka gin gik machon timers gin ka gin machon ka machon malich so sirikal onego sani ong'iye ni to Olympic mabiro madhi timo ne Los Angeles USA gin ang'o e yor technology ka ema gibro timo mabro miyo jang'wech mar Kenya obed ja rugby obed ja football dhi kucha ka en owuon ong'eyo ni kaka rwakorani wuoche mar wako vest mar wako nyasa mar wako kata kain socks opim godo denda maonge nabro ringo taduoga wacho ni wuoche gi ne dia matin mabro wacho ni wuoche gi ok nyenya miya bed gi sprint kaka dwarore wawe kawe jong'wechwa wang'iye ka en gino ma ikete science mabro miyo nikech ok inyal ringo gilada to ng'at miringo godo nigi wuoche mopim godo tiende dweche 8 kapok odhi e ng'wech mong'e ni konyono ka to the next step onyono bang' mita 1.5 to kata ka ochikore to ng'e ni kochikore to chikore marom nade nyaka koro watim gimiluongo ni sport science e pinywa ka ema bro miyo performance mar team Kenya bro dhi malo nona to wabro mnatero jong'wech ni ji athletics Kenya tero ji Kasarani kata Nyayo ji Luoro pap to ni jomoyombe madhe okwabidhi maber anya nikech kata kidhi kata bana kaltegruok machalo KU gini wan gi tiegruok mar sport science nitiere to ministry nyaka koro manjo man gi lony mosetiegore e ngadho malo e siwandha no kare mondo kelge bro konyowa to kata mna ng'wech kende kata mna adhula king'iyo timbe ma dongo kaka team mara ma Manchester City ngani to nyono weekend ka ibro ng'iyo ka nitiere investments mang'eny makata kaka jatugo chiemo kako nindo ting'eno no yweyo nade odiochieng' otim ang'o girigo mago gik manyaka wang'i sani wang'iyo gi kaka assets wang'iyo gi kaka investments kaka mwandu mag pinyni to waketo negi pesa maber bro konyo
aparo ni kata kaka waziri bende nyowacho ka Mike Okinyi pod gi pak Mike Okinyi gi tim mar RMS manyocha nitiere kono kuom miyo jopiny weche kaka gitimore sa ka sa kaachiel kod Opondo japicha Opondo James nyu timo tich maber ahinya kod Stanley Mutinda ma bende nyogo kambi kono gima nyaduoga fwenyo kendo ka minister nye wacho ni onego koro wake tuke mamoko bende kikwan kete maino marwa weche mag ng'wech kende wan gi rugby bende ang'eni Sevens Aside nyocha odhi manyocha okidhi maber ahinya volleyball nitiere strikers nyane kanyo nitiere tuke mang'eny Olympic VOJ ni nene moko ma ng'ato chikore to wirore to nyumore e picha kathira moro gigo dongo wanyati kada mana Jackson ma wuodo mabei ka chamo mieno kawe okte gini dipo kokelo medela joma be oseyuak ahinya ni gimbe nitie tukgi mag ber mabesa moro kore nyalo kelgi to vita kapodi kele gi kanyo ing'eyo ni e gimoro amora mitimo gimomiyo wantiere kaka wanene ka en ni nitiere programs mamoko moko wanyal beti nitiere joma ber matimo gimalowa ok dak itim gik moko te nyaka ikungi excel maberie minyalo timo koro kisechako ma usechako toye maberie minyalo timo cha mung'igo cha koro kata dhi e juok moro to biro bedo matek koro marwa ma wantiere mung'iwa e piny mangimani nyaka wakuongwa tim king'iyo sani Victor donge nyocha dwe mokalo eka piny football team mar Harambee Stars nyocha tugo e piny moro oko nikech waonge pap pewa gi man kaka iwinjo kata mana Kasarani standards magi kata mana weche mag ng'wech gi gin standard mapiny koro miyo magi aparo ni gin gik manyaka koro goye mbaka tok mana mbaka kende mondo wang'i nekech sports mana kaka iwinjo waje sports kawuono en ohala maduong' kabisa kawuono tuke en ohala mineno king'iyo pinje mantiere nitie jok ma tuke oloko ngimagi ng'i kata mana ranyisi Michael Olunga nyithindo adi moseloko ngima kiweyo en owuon koro gina gik mikawo mayom yom mineno ka ndalo mag sport ma wan go e secondary school nyithindo ringo e primary school tineno ka nitiere talent moro maber ma king'iyo to kata mana ng'we mar airetiti mar 100 ni wanyalo golo ji mang'eny moloyo omanyala dhano ringo mok nwan ka continue ka ng'wegi lal mana gi e kore ka nitie wach moro miwacho kanyo mangima kapok we wachni ing'e kata mana ng'we mag meters 100 go oganda luo ne ng'enye ndalo machon mokalo to tinde no ka gitina ahinya nitiere sigana moro mane James Opondo timo gi achiel kuom jong'wech maparo no kume nikech weche makage kacha ka okang'e no sedok e pap kendo apano seyiene wabro nene mbele ka koringo onego bed gi omanyala mang'eny molo achiel ma wang'eni ting'eni gima samoro bende miyo ji tok kisewuok e skul tiwerego en ni onge gima kisungu luongo ni pathway maber to professionalism ma ing'e ni an kanyo an e sikul taberie ng'wech to tok sikul kanyo onge kata academy moro madikawi onge kata kamoro minyadhi ti register ni an adwa dhi mbele nyo aringe sikul koro nena uru mana kaka football ineno ka wan gi clubs mang'eny ma bende samoro kwanyo ji e sikunde to dhi godo mbele ka apa ni ng'wech bende ka wabedie gi academy moko kata gi clubs moko mong'eng'ani magi to mag jong'wech ma nyathi kotimo maber e gik ng'wech gi skul to tok kosetieko skul to donjo kanyo bro bedo maber apani sirikal nyaka goe tamsi ging'ie ni to talent mag ng'wech ma wanene sikunde mang'eny ang'o madwa tim nikech mana manitie to mana mag long distance makitieko to ng'ato kaber to teri 10 tidonje e Kamsgo to Kamsgo bende ng'eny gi gin mag jok ma wuok oko so nyaka wang'e ni to ere kaka wanyalo timo ang'o wanyalo kuza gi to kata mana Nyanza waking'eyo ka in Nyabondo attitude ma Nyabondo no kinyalo train kanyo to kata ng'we mag marathon inyalo en gima nyalore nyakwar Mugajwang' ing'eyo ni wan gi ng'we moko mosebire ka itimo e piny luo aila machalo mar marathon matimore Mabeicha be joma long ng'wego gin jok mawuok Kericho County kendo gi Nandi County to wan mana gi nyiwa gi yawuoto ma bende nyalo ringo ng'we yes wan mana jo Nailot wate onge gima tamowa gima ng'e ni koro wabro luwa nena ing'e ni Rio Olympics nopuonjo gik mang'eny ni
jokopo nobedo mang'eny ndi wang'ne ang'e nitie barupe moko manondik ka ji ne pok odhi to kata kamano nitie diri moro bende wabiro ng'iyane na mbele ka ni bende wan gi jok mane idhe bas ndege nono odhi ko jowetegi mar pama koso nobedo nade erokamano nyakwaremogi wadwa mana chake ayanga okinyi mano ma kawuono ma en kaka wanene tarik 12 dwe mar 8 higa ni endi weche nyobedo mang'eny mokalo chieng' tich ang'wen dwe mokalo tarik 8 dwe mar 8 ng'anyo moro maduno nyobedo e bure Nairobi ka ne en ng'anyo manyocha oluongi kod ojende mag Gen Z ka giwacho ni pod gimor kod kitend piny Kenya. Ang'o malichie miwuoro manyotimore ute mag fwambo gi jofwambo ywago dhogi tieko ni obila neno ka gimanyo tiyo kod teko mathoth mokalo kama kaka riwruok mano mar Media Council of Kenya kaachiel kod jodito mag Media Owners Association nyoloso ka kwedo godo teko mathoth mane obila otiyogo e rakruok gi jong'anyo kaachiel kod bende nyaka hinyo jofwambo gi keyo magin joote. What we have currently during these Gen Z riots, we have 24 cases of harassment of journalists. We haven't seen any prosecution as yet. Investigations are either ongoing or evidence gathering and all that, but we have 24 cases. The police should be investigated and should be really brought to book in terms of accountability. Senior, ang'eyo ni bede duol mar Kenya Media Sector Working Group. To gini nyo bedo marach ahinya. Nyineno clip moro ma obila moro nyono jafwambo gi keyo oting'o tripod stand orwako nyaka vesti manyiso na jafwambo ma CNN Ladi Mado bende nyocha ywak ni kotimo PTC live coverage to obagi more lithite magi te timore kinde mabende Kenya wacho ni en piny mosechiewe weche mag lwasi ne jofwambo gi keyo. VOJ bende dhie disco matanga nadhie maber ibiro tuna sao wach mos ulenge bende dhie disco matanga donge atemo kwalo dhi toke dhie sama koro thumo guro ni bende pachi moro ng'isi ni ka isene na nyango mar guchiem tidwa dhi miel ga nyango e mudho ang'o mitimo nyaka ibed gi otugo moro asti chomo Optimus Ter tinego taya nikech saminego taya no to koro mudho nitie koro inyalo timo timbeni mag richo gi te e mudho ni ma e gima obila temo timo samoro amora ma ng'anyo nitie jofwambo ema miyo ler kod adiera neno nang'o gang'o matimore ang'owa e ng'anyo ni to nikech jofwambo menyo gini samo obila dwa timo timbegi maricho to jofwambe ma gikwongo gitimo ang'owa girakore godo nikech kirakori gi jafwambo mi riembe tidonge mudho koro inyalo goji gi bullets risasi inyalo goji mi bar wigi gi rungu inyalo timo gimoro amora nikech onge ng'ama menyi onge ng'ama biro nyiso piny ngima ni jogi timo kama emomiyo ineno ka ng'anyo ahinya to makoro nyicha timore achien gi obila oketo jofwambo kagika makata jofwambo chung' mana kodgi to ipo ka gibolo tear gas kuma jofwambo nitiere mondo jofwambo ke to bende neno kata ka nitiere Communications Authority kata ndiko barupe moko ma onge tiendegi ne ute fwambo ni weuru menyo gik matimorego nikech obila tiyo ka ng'amore piny owacho to Communications Authority mar jomage piny owacho nikech sama mudho nitieno to koro yot mondo gitim gik ma gitimogi sama gigi okomenya to koro yot mondo gitim gima timogi gimomiyo Lari Mado bedo attacked ka ahinya en ni sama koro wan gi nyorowa jofwambo mapiny ka to Lari giring'e ni ok ginyal timo ang'owa ok ginyal sime CNN kucho to koro Lari ni to gi jo Al Jazeera to gi jo BBC ema timo ang'owa ema koro menye nenre piny oko kae koro gin bende nyaki target gi mondo imigi luoro no mondo giban gigi to gidogi office nikech giwacho ni kacho timo ang'owa kacha rach so en gima rach kabisa ni pile ka nitiere ng'anyo to joma obila chako kuongo rakore godo gin jofwambo kata kapok gidhi ne iri jong'anyo ma bende ng'enye gi timo ga ng'anyo mamuol gin mna jok madwa no winj duondegi emomiyo kaka jofwambo gi jodito mag jofwambo pacho ka wasekoni ochopo kuma koro wabende wabro mako bura kiwana ne obila weggi to gi jotendgi
mondo giwache ni to jofwambo karibu 30 manyaka sani osehiny gobila sama gitimo coverage mar ng'anyo ni. Ang'o miyo obila matimo gigi pogeng'? Nikech ok inyalo wacho na VOJ ni ikia ni giwacho ni gin gikia ni mago obila mage ni gitimo nonoro. VOJ kaka jatelo sani ka oro ji madhi timo tich mora mora e town, obed Siaya, obed Kisumu, obed Nairobi ka, tang'e ni na oro Cleophas Oluoch kama taore gi cameraman ma en Oti Painkiller. Ka en Kisumu tang'e ni Alan Obiero oro na Mili to oro gi James Okoth kata gi Jeff to gi oro gi kama mano bende kako obila tiyo masamo golgi tiko ni dhi uru kama unu dhi bet Kenyatta Avenue, unu dhi bet Kimathi Street, unu dhi bet Moi Avenue. So onge gima jotend jobila gi nyalo wacho ni pod gitimo nonro to picha to nitie mamako jogi ineno. So ena gima gitimo ma jotend gi bendo ng'eyo, ma jotend gi ok nyal wuondore ni gikia gik ma jogi timo. Nya neno ka jalose lobila manyaluo kanye lose bura manye timore Naivasha to wacho no bila tamalo prochiko ber to na par matimbe girichogi chalo mna kaka piny kae bende ji ok beyo te. Ing'e ni sama idonje tijo bila idonje gimiluongo ni disciplined forces. Discipline ni nyaka bed malo maka bila wacho ni nitiere atamala par ikindgi mok beyo to kara ne gidonje tijno nang'o. Ang'o miyo pod gin kod gi atamalo 10 marichogi. Emomiyo an awacho ni obila mora mora motimo gimora mora marach samoorgi ni gidhi ni kaka maandamano dhi mbele. Ung'eye, ung'e force number ne, ung'e kama entie, ung'e station mare, jotende ung'eyo. Okeno obila mawendo kanyo. Ging'eyo makata ka giluongo reinforcement to giluongo reinforcement maging'e ni ewa gomo ji Kitengela, ewa omo ji Kiambu, to jok mwaomo giwatero kama. So ma information magingo magimi wacho ni nonro pod timo ni ano kane nonro mitimo. Nonro mane to kata mana mtokni mag polise ma seche moko iorogi kuonde moko number plates donge koni ni mago jo maundu inume number plate ni mondo iringe town ka moko bende nopudhi number plate onge. Ne kata mano bila mane wacho ni ne nitiere mtoka gi mane ogowo risasi jafwambo Nakuru. Donge wacho ni number plate ne gidino. Manyiso ni ging'e gima gitimo. To ng'amo miyo gi authority mar dino number plate no bendo ng'eyo gima gidhi timo. So onge gima giwacho ni gidwa timo nonro. Jogi ong'ere, jotend gi ong'egi, jotend gi moorogi. An kwayo na en achiel. Ng'anyo to bila bendo nego puonjore. E higa mar 2018 ka Raila Odinga wacho ni odhi chamo muma kaka the people's president. Uhuru Park ka. Yes. Obila ne obiro gokinyi to ka chopo saa 1 okinyi to giwalore tema giwe Uhuru Park. Ji nobiro ma ji obet mower momiel manyaka gimoro saa 8 ka Raila Odinga obiro mochamo muma kaka the people's president tok kanyo ji otimo ang'o? Ji owalore modok. Kata ng'ata achiel manogo kidi ne onge. Kata ng'ata achiel manogo risasi ne onge. Obila nyaka ng'e ni sama ji dwa ng'anyo ma jogi wacho ni gidwa dhi ng'anyo ko ku provoke gi nuneno kuma gintie to chako bae tear gas, nuneno kuma ji nitiere to udire bullet. Jogi bro timo atima gigo magidwa timo to ka giolo to gidok pacho. Onge tiende mondo chak ni uneno ji 2-3 to rakru go. Giketho ne ji ohala, giketho ne ji kinde. Erokamano. Fred, wane kinde matek ahinya sama koro jaote monego beni miyo jopiny kaka weche ringo. Wasebedo kwa neno buok mang'eny ahinya, barupe mindiko koni kod kocha. Kindiki ka nipenjo sama ne igoye kogono gi komiti mar bunge mar Moses mar Speaker Wetangula. To neno ka gima en owuon ne owalore seyo ma osebedo ka nitie mang'eny kuom teko mathoth ma obila tiyogo. Sani nyeyo jopiny penjo to dakumenji ni waweche kaka timore achiel kachiel udeko nang'o. To wapimone gini wambe wan mana goyenga mamoko mabende ni e nyimwa ka. Wan kama teka nya to an extent makoro jafwambo gi keyo police bolo ne kik maradhai.
Victor, aparo ni jayo mulo weche to wacho wach maler nekech ing'eno obila en dhano, jong'anyo bende en dhano. To gimoro ma piny owacho nyisowa ni nitiere obila moko ni maricho ni atamalo 99 ber. Mano en tugo gi wiwa kendo tugo gi wi jopiny. Nekech ere ng'at ma ang'o momiyo marach ni mane gidhi gi oro. Dak ne gi oro mabeyo lilo. Koro mae en gima rakruok ni nyisi ni kare kata mana jopiny gi jong'anyo gi kare ok monj ga obila kare ma monjo gi. Nikech kogik to an extent manyaka jofwambo moting'o mana kamera inyalo goyo kendo obila machalo gima wiye ong'ol maduong' kendo be kineno to ng'ama ng'onga kendo donga nyisi ni mae kare pod wanie kinde mobila mamok thothgi ne ng'iyo to lekegi gin adi eka ginwang' tich. Mae momiyo waparo ni kinde ma onego bed ni ikelo gimiluongo ni professionalism, lony e migawo mar obila ni. En gima koro onego bed ni ing'iyo to ere kaka wakawo obila gi nikech Victor ing'eyo ni nyaka bed kama koro wanyalo hold individual police officers accountable. Nikech onge ng'at mano omiyo ng'acha order mondo miyo dhi ogwe. King'iyo kata mana mbuina mar Facebook na akawo picha cha maketo kata ma awacho ni kit chwech machalo kamaeni must not go unpunished. Nikech ineno ka journalist cha onge gi bunde be okonyal protect himself to ng'acho kaw pona gwecho kodwa yie yagoge tudi chieng' alanga. Mi mai duoki kuom gima jay wacho ni mudho konyo jachien. Obila dwaro mudho. Ma Victor dinyocha we bedo ni wach mar jofwambo manyocha no omenyo kameras kendo keto nyong'ong pacho ka e ng'anyo mane dhi mbele ni. Obila gi dinyocha no onego jo Kenya mathoth ka yuech. To ahinya chieng' tarik 25 mane jo ng'anyo donje parliament. Dine we bedo ni jofwambo ne ntiere kacha gi kameras, obila donego dhano ka yuech. Kabisa. Tineno ka banka gisetimo kamano to none other than jatend piny William Ruto nyalo wuok oko kendo wacho no obila no timo tim maber. Tineno kotimo gini to mana kaka Uhuru Kenyatta bende ne owacho kamano. Bang' ko obila no osenego ji Kisumu, obila no nego ji Kenya ka, Uhuru bende no wuok 2017 ka puoyo obila. Matieni nitiere ng'ama oro gi mondo mi gidhi gi tim gini. Ineno ka joma no negi Rongai. Jatend piny no wacho ni jang'anyo moro ni no wuok omayo obila bunde. Ochako balisasi ya oyaye. Victor, adwa penji ni kawuono wachali gima bet wafuo matin kata ka ok wadhi sikul. Wachale chala gima wawuondre ni wafuo. Jang'anyo omayo obila bunde. Jang'anyo ni ipani onyalo loko bunde ni ogogo jong'anyo koso gogo obila. Wapenjira penji kendo wacho jang'anyo ni ema koro nego godo jong'anyo mamoko. Kane jong'anyo gi yware go obila, titielo obila kuma maber kata marach, milwar kodelu, mi mae bunde. Idhi goyo obila mamoko koso idhi goyo jopiny. Obila ni dhi chwado gi magina. To obila onge mano chwad gi magina ni. Kendo king'iyo Victor nyaka ncha ng'anyo gi chakre. En awi maber ni onge obila ma jopiny onego kata di kata chiel mogo ma kiting'e ni kogo to mano en ga excuse ma jopiny ma obila kaoga mar mondo mi gitigi mbi mathoth kuom jopiny. Koro aparo ni kama wantiere en kama rach nikech piny owacho ni nyocho setemo thiro ratiro mar jofwambo ka gi yore mang'eny. King'iyo chike ma Media Council kelo kia threats barupe mindiko. Mar ariyo kata mana omenda mag advertisement monego beni gichulo ute mag fwambo. Ma king'iyo juma mokalo achiel kuom ute mag fwambo iga ka dwe ka dwe ute mag fwambo joriembo ji. Achiel kuom ute mag fwambo njo riembo jofwambo 300 koriembi to magi gin gi jok ma gitegemea. Koro magi gin gik mane piny owacho temo mondo mi thir godo ratiro mag fwambo pacho kae. Mae momiyo koro ni neno ka gitarget Larry Madowo nikech gineno ka ute mag fwambo ma pacho kaka gisediyowa ma giketo wa e kona to gineno ka pod jofwambo golo mana wigi. Koro mae en wich kuot. Ne piny mawachore ni nigi demokrasia, ne piny mawachore ni oluoro telo mar chik. Nikech ka jafwambo eminyalo gwe kamacho odiochieng' alanga. Koro japiny mae duokti gimea jay wacho ni gitemo mondo mi giket jofwambo tenge. Emomiyo ka gidino ne jong'anyo moke kona kamoro
kama koro ng'ama menyo gi onge tiyudo ka ng'acha bira gi rungu cha to iye mane wi koro obila ma nyalo timo tim ma kamacha ok apar ni en dhano ing'eni nitie ndalo moko Victor ni wacho ni nyathi konyuol tiwinjo ka ng'ato nyalo wacho ni owit biero to we nyathi owit nyathi to we biero koro gimo nyalo wacho go obila machalo kamacha ni mache koro e obila ma samoro inyalo poka samoro janyuolne kuoma marach no wito nyathi to we biero nikech macho bongo ma ok ti macho bongo morim macho bongo ma nyaka bed condemned gi yore te nikech jafwambo en ng'at ma ok armed jafwambo en ng'at modhi tiyo tije koro mae nyisi ni kata mana jong'anyo gi obila tiyo gi paro masani kaka ginyalo paro nikech mana kaka iwinjo wacho Victor ncha ni neno kantiere geche modin number plate gi number plate gi dio din mondo geng' accountability number plate gi odin mondo mi obila chako dhi onego ng'ato kae tinno ko obila umo nyaka wang'e obila umo wang'e nang'o maka gin jonjore to biro korwako lewni mok lepe mag tich nang'o kata kako rwakore kende kata kako biro nyisi ni gin gi hawi maber ni samoro jenzi gi ne ok otugo ni mogik kama ncha ne gidwa ni gituge to gima wacho ne gimogik ni gimoro amora ni gigikone gimoro amora ni gigikone Victor kineno jogo mane onego bebi pendo mane ogoyo en hawi maber kendo sani ni joka dhi e doho kendo gidwoko penjono obila moro manyicha nosebet ka e kinde mokalo mane nego ji Isilika sani oting'o msalape kende to gimobila kechang'eni giwinjowa to kok giwinjwa to jo intelligence ma winjowa odhi okowne gi wach ni wawacho gokinyi sani nikech wang'eni koro gibet giwinjowa jogo dhi onyisgi ni gimoro amora nigi giko kendo onge sirikal masiko mana kaka mar Uhuru Kenyatta ne ok osiko e kaka mae be kinde ne biro chopo to biro wuok bang' higa 10 to bang' higa korumo to koro in ema ibiro dong' imiyo gi mang'eny okong'e kodhi mang'eny dapar kodhi mang'eny to bende gigi okong'e nekech be nodwa wuok kata gi e kore ka koro kodhi ogi kama ng'at ka ng'ato biro ting'o msalape koro tim gima ber ka in obila ma inyalo gombo ni ng'ato timne nyathini tim gima ber minyalo gombo ni ng'ato timne wadu Victor mogik ni neno gima notimore e parliament kacha sama ne obila onego kijana moro chieng' tarik 25 dwe mar auchiel to kare hawi marach ni kijana mane ng'anyo ni ne owad go obila mane nitiere parliament kacha kuom seche ka oto mana ywak nikech noparo ni samoro maka yiende koro gini odhi ochopo machiegni ni kare gigi ok gin kite jong'anyo gi gin dhano gima duong' maber ni samitimo gimoro koda in obila koda in jang'anyo ma samoro muko duka moro tim gimoro amora ki idi gomb kaka in bende mondo mi otimni erokamano gima mako dhoga ahinya ni Gilbert Msengeli ma bende en acting IG mar police kanopenje neno ka gima norere wachne to iye kanyo giwacho ni gin gi internal affairs unit mar police ma thothne giwacho ni ochung' ne weche mag ng'iyo discipline gi luoro chik within the service no gino benitiere en mana tie lakini gimotime mokwang'eyo nikech VOJ adiera makende en ni ka jatendi ori kamoro ni dhi tim gimoro to jatendi no kinya duogo asto koni ni koro Fred ma bende utiyo godo mondo koro yali ok nyal timore an gi kwaya achiel obila ne jong'anyo gi ng'eny gi gin joma beyo gidwa mana no winj duondgi onge tiende mondo uti gi teko mang'eny mar rakruok gi jogi piny osepuonjowa ni sami weji mondo ng'any nitiere kuonde moko ma bende ok oyiene jong'anyo mondo dhi miluongo ni protected areas magi kuonde monego ubedie gohinga mukoni ka to kik uchopie ka to kik ubiye lakini luorura ruora i town wuothura wuothe ndara ka kunyalo nyaka samang' muti mang'o mudwaro ibro yudo ka weche mag ne obila nyonego ng'ato nyogo ng'ato jomoko bed abducted bro rumo nikech jogi bende nitiere jomaundu mobila wacho ga ni giyudo intelligence jomaundu biro to gikawo advantage sama obila koro chako rakore gi ji makoro ji ringo koni gi kocha makoro tia gas diro reto risasi gore nikech luoro modonjo kuom jino
sechige ma jomaundu bende timang'owa donje. Sinde ka ng'adi mana matin, tarik 7 godhiambo, acting IG mar polis ooro ote ne ute mag fwambo kowacho ni gin gi maling' mang'iso ni jonjore moko madhi donjore e kind jong'anyo matimo timo mag njore tarik 8 mane en kinyne ni. To gima chanda en ni to ka gin gi intelligence magise map out ging'e ni nitie jonjore moko da gimak jonjore go mondo kik riwre gi jomane jong'anyo. plan gi kama ne jonjore ntiere. Victor Kasini pod ok oduoki. An ing'e ni wahero gik moko mwawacho wachelela to watikore godo. Jonjore onge gigi. Sirikal e janjore. Kendo Sirikal e janjore. Ndalo moko ni winjo ka Sonko nowuok kendo wacho ni ndalo Azimio mano ka ene sirikal ne giwuok kendo ginyiewo geche moko giwang'o Ngong Road ka mondo ne kata giket picha ni Azimio ne NASA ni jo NASA ema timo gigi. Victor, ka sirikal dwaro mondo mi onwang' gima gikete lwetgi ni jonjore ni e gini to sechiwo intelligence tiende ni jo intelligence ong'eyo kama ne gini bedo planned. gi jomage ma plan gi to gi jomochiwo pesa ginyalo arrest jogi, ginyalo mako planners gi ka gini pod ok ochopo kanyo. Koro kinde duto ka sirikal dwaro justification mondo mi girakre gi jogi en ni sirikal bende nyalo plant jonjore gi. Sirikal bende nyalo kawo jokuoye gi to dhi keti e gini. Koro ka jomoko sechako turo dukni 2-3 nikech ing'eni koro gidhirowa kaka jofwambo ni wambe koro nyaka wawachnegi adier matimore ma samoro ncha ok wadwa wacho chien kacha. Koro sirikal ema keto ga jonjore gi ei jogi. Jonjore gi onge to kata ka gintie to gitin kabisa. Koro mae en mbinu ma samoro kinde ne okalo. Gi advice mi neno je miyo jo piny owacho ni ema nyalo konyogi. Ging'iyo ni protected areas gi gin mane. Nikech ka Victor king'iyo kata ng'anyo mane otimore Thursday ni. Teko mane obila otiyo godo cha was unnecessary. Ne ok onego bedi. Gine makoro gimiyo ng'anyo cha no obedo successful. Nikech dino obila ti gi wich ma samoro ok giti godo. Nikech Victor ing'iyo ni teko wasewacho ka pile ni rieko loyo teko. King'iyo pinje mosetiyo gi mbi mathoth kuonde mang'anyo nitie pinje go serem kendo jo ng'anyo succeed ga. Dinyocha bunde gi risasi nyalo tieko kata kweyo ng'anyo. Dinyocha kijende gi nokodonjo dine okodonjo e parliament. Koro bila bende nyaka take stock nyaka ging'i ni to ere gima tiyo gima ok ti. King'iyo piny Bangladesh nyocha ne chalo nade. Dong prime minister odhi kosoko dhi. Aya. Nigeria king'iyo Tinubu nja ne dwa chako ka formula mancha ne Kenya tiyo godo ng'ini wabiro go wiye mbele to no yudo ka macha ok ti. Koro weche mag wacho tiane ntiere ni jonjore e jogi jonjore gi onge nekech Victor king'iyo tibiro do ka gima ncha ne timore ginene gima ne timore Athi River Kitengela manini yudo ka dukni imuko. Tiyudo ka onge ng'at mosego risasi ka muko duka kata ma ido koting'o mwandu dhi godo. Iseyudo kata chiel ma ng'ato ting'o TV dhi godo. Nekech ka gitimo kamano to jok mano ochul kabiro penjo ne to kare uchulo wa wadwa tin giche tu unego wa. Unego wa namo. Jok kabiro wedi timo gik midwa ni mondo migitim ang'o. Mitim. Mane adieri to jo Kenya bende ok ofuwo. En obila oti gi lony manyasani. Obila kantiere ratiro kaka katiba wacho ni ji nigi ratiro mar ng'anyo. Gidin kuonde moko nego beni jogi chopie. The protected areas ma jo ng'eyo. Yes, protected areas, parliament, kumachalo state house, judiciary. Kai to kiwa wewe ntendo gituga to kagise ol e chuny town kanyo. To bende giringare gidhi adhi ot. Gidhi adhi ot. To kise chako diro tear gas mane makoro miyo ng'anyo bedo ng'anyo. Nikech ng'anyo no ka onge tear gas to girisasi be migo malo. To kober. To be koro ok en ng'anyo. Sina bende Gen Z dwachgi be osenyago lemo. Ahinya to ng'anyo manyo timore tich ang'wen mokalo chien cha. Ma tich ang'wen ni to nyoko nyago lemo nikech gigo manya gidwaro onge manya gichopo but ahinya to nyaka ne gichak ng'anyo osenyago lemo nikech king'eyo fwach finance bill mano miyo gikungo giwuok finance bill no witoko sigand Kenya ibiro ndiki ni nyithindo gino wuok mosundo serikal ogolo paro mar chik mano ne gi score duong' malich kabisa nikech wasebedo gi ng'anyo e kinde mokalo higa mokalo ne wan gi ng'anyo makani kwedo wach finance bill 2023
makani neno ka ng'anyo otamore to koro nodhi e doho makoro doho bendo chanyo chako koni Finance Act ma 2023 no ne rach. King'iyo mar ariyo en wach mar wito oko jotend migepe. Kopogore gi 205 mane Kibaki owito oko jotend migepe mage. Tok higni karibu 10 gi wiye kendo nyawa neno kotimo ang'o kowit jotend migepe oko. Mano bende bro dong karapar. Ni nyithindo gi nosundo sirikal motimo ang'o mo owito oko jotend migepe. To kata king'iyo jatend piny nyicha waseko nodwa londo piny ahinya, odwa wuotho. Onge invite ma okone mok koso dhi. Dweche ariyo ka en e pachoka. Modil gi gik manie pachoka. Nyoro kende kanyo wuok kodhi Rwanda to nyodhi to duogo. Mano nyisi ni nyithindo gi oseyudo gik mang'eny nyaka nyogi chak ng'anyo nikech gik mane gidwaro ka moko oseyudo. To chalo mna e ngima ka ok yud gimoro amora te. An gima koro dawachi en ni ochopo sama koro nyaka ging'i ni to sustainability mar ng'anyo ni bende entie. Nikech ing'e ni dhano bende ol. Ing'e ni dhano bende wacho ni oyo kama koro chopeni watim ang'o wago machiemo mondo wang'e ni to bende gik manyo wawacho no tim kama wachinwa ni dhi tim ka biro tim ang'o biro timore. Apani tich ang'wen gigo mane gipango timo noko timore. Mokwongo an gi pacha nikech ang'enge ma polis tiyo godo gi rakruok gi jong'anyo. Miyo ng'eny gi koro luor wuok oko. To ka polis osetimo kamano to ng'eny gi luor wuok oko tiyudo ka ndhadhu mar ng'anyo timo ang'o lal. Nikech ji oluor. To kata bed mna ni ng'anyo ni nie katiba. To sani kiwuok oko kiwacha wacha ni kiny wadwa dhi e ng'anyo to ne waji adek kama. To bila bende kongowa kuomwa. So mano tactic ma serikal otiyo godo mar thiro ng'anyo ne. So onge ng'anyo mabro dhi betie mbele ka nikech serikal koro ng'eyo ni ka gilando ng'anyo to wawuok mager to giluor to gitimo ang'owa majgi chasim. An daher wacho ne jo Gen Z gi nochopo sama koro nyaka gigo tamsi maber. Nitiere gima naluongo ni Ruto 2.0 ma en sirikande manyien ni monywande ni. Omigi kinde ging'e ni to dweche 3 kata dweche 6 bende jogi osetimo gik manyocha giwacho samida dhogi ni gibro timo. Nikech ing'e ni sirikal ni bende morae kanyo jogi chamo muma to gigolo flyers moko ni gik mane wacho chieng' mani dadhogi kani bro timo magi agenda ni. Koro githugi gi jopiny. Mano gimotimore maber ma wang'eyo ng'ato ka ng'ato mano dadhoge gik mano wacho. State House bende mane orogi. Flyers go State House mane orogi ma gimoro amora mane wacho kidadhogi ni gidhi timo giketo maber. To gioro ne jopiny ni mane mi wacho ni anang'o e agenda ni office. Koro wamigi dweche 6 mondo wane ka agenda gigi bende gibro timo ang'owa gibro chopo. Nikech president benyocho wacho ni ok adwa luonga ni Zakayo kenda. Donge ne giwuoyo ka ginoko. Koro ji nie mesa kanyachiel. Koro gimbi biro luonge ni Zakayo ka wecho ba matin. Koro mege miya dweche tok December ka to wachak penjo gi penjo. Wapenja to de Adan Duale environment ka ne wacho nwa kama. Dweche 6 gi ang'o misetimo. Nikech ber mar ng'anyo mar Gen Z gi en ni ng'ata matie piny owacho koro ng'eyo ni nitie ng'ama ng'iya. Ok bunge kende. Nikech kata kinene mbui gik mane gigolo magiwacho ni ng'ani notimo kama gigolo gik mang'eny. Giloso nyaka application ma track kaka jo serikal timo ang'o tiyo. So mage magidhi godo mbele gimed menyo kaka jogi tiyo mondo tok dweche 6 twakoni oyo probation koro serumo. Koro nyaki duok penjo matimo ang'o matek. To bro bedo maber. Lakini juma ka juma tek. Oginya ng'anyo juma ka juma. Sidi awacho ni jogi nyaka doge drawing board ging'iano na strategies manyalo tiyo. Ng'anyo no ken sustainable enough. En gima ok ginyago juma ka juma. Nikech majo mokalo cha nyondhem.
mana buore Nairobi kaendi adunde manyotimore. Ing'e ni Victor ng'anyo ni no oseyudo gimoro amora mancha ng'anyo dwaro. No bedo successful mo gik moko te manyo ng'anyo ni dwaro nyoge yudo. To nyaka koro nyithindo gi mimi sirikal thuolo nekech Victor ing'e ni koth kapok ochwe mapek to koth nyaka omre. Iwacho ni storms are gathering. Maboche polo mine ka indala kuchocho Nairobi ka ing'ene gode onge. Tineno ka koth wuok karwa ka tineno ka koth wuok ineno ko biro ma piny oselokore rateng'. Mi wacho ni koth biro mong'ere madere. Mane koth manyocha ne biro sama ne finance bill ne nitie. Mane koth manyocha kochwe to ywero finance bill modhi godo. Mane koth manyocha ka no ochwe mapek to no oywero mochuno jatend piny moloko tend migepe mage. Mane koth manyo biro ma nyithindo gi ochope parliament. Bang' ka no osechwe to koro koth ma koro wuok marajiki masani ni to ok nyal timo gimoro. Koro chuno ni nyithindo gi nyaka mi thuolo mondo boche polo chako chokre kendo. Ka boche gi osechokore ma koro polo ling marating ma polo ni mondo ling kamano biro kawo kata dweche 6 mi winjo je iwacho cha. Biro kawo kata mana higa achiel. Nekech ka finance bill ma koro manyien dhi biro sama wawuoye ni Victor counties onwang'o pesa gi mogik dwe mar 5. Ono ma Mheshimiwa John Mbadi dhi timo mondo mi onwang'o omenda mathoth modwa oro ne counties gi onge. Tiende ni ngima pek. Sama wawuoye ni Victor arambe thoth kamoro amora ma nyithindo dhi godo sikul, nyithindo donjo godo university. Sama wawuoye nitie nyithindo mang'eny mok dhi donjo university. Nekech pesa mar donje mbalariany ni malo. Koro okane ono ma sirikande ni dhi timo manyalo dhi duoko pek mar ngima piny. Nekech jatend piny owuon oseidho wigari timo campaign mar 2027. Ok wach ne jopiny gik matendo timo. Ok wach ne jopiny gik minyalo tim sani. En osechako campaign okawie gi jogi nekech no oseneno ni mondo mi dhi yier 2027 dhi bedo ne matek. Sama gigi timore kamae to pek mar ngima di mana medore nekech sama ene wigari cha ok duok pek mar ngima piny. Koro nyithindo gi nyaka change strategy. Kata mana general maber bende ka nie lweny to ging'iyo ni lweny kisegoyo mi samoro isetiko risasi mineno ka kit bunde ma in godo ni jogi oseng'eyo ticha kichenjo gima je iluongo ga ni iloko pattern ka koro sirkal odiyo papo bedo mading. Koro aparo ni ng'anyo ma dhi mbele asasa sani ok nyal konyo. Nikech nyithindo gi ng'eni nyocha nogwe dhoth ma dhoth ondekni. Ka gisegwe dhoth to jo ODM obiro odonje ei ot gi wuoche. Koro gin kata wuoche ok gilonyo gi e dhoth. Dhoth ne gigoyo modong' mayom yom Victor. Koro jo ODM ka donjo to gin koro gidonjo to gichako mana chiemo yie kucho. Koro gin sadi gichiemo ting'eni luya mathoth manyon kech gima gichamo ni ok lochgi. Mane adiera. Gima gichamo ni ok lochgi. Nyithindo kama ne ondeko rangach maka koro gin gibiro to gido kaka gare dhoth manyocha gigweyo higni mang'eny to ok yawre ni ka gibiro gigwe dichiel. Yakomo donje magi wuoche to joka ni kuode. Koro chuno ni nyithindo gi nyaka gibigi mondo gichak giduogi koro gidhi gidonje bedroom kama William nitiere cha mondo mi giyienge nyaka gimiye thuolo. To kaka gimiye thuolo e gik mane o promise gi nekech ing'e ni pod obiro mana duogo kower to chako duogo gi singo bende gik mane gisingo gi kaka jai wache cha gigo timore. To king'iyo ng'anyo ni to en ng'anyo mane obedo successful e piny mangima nikech ng'anyo ma gitimo sani gionge agenda, gionge kama gidwa ni gigige, gidwa ni gibigi miela miele chuny boma to gitieko to dhano bende ol. Koro gimiye thuolo mondo boche ochokre ma polo lil ma iwinjo ka koro polo dudo ma kata in kiwinje tiwinje e rembi. Kodhno kochwe luoro na en ni samoro kodhno nyalo ywero William mochako ywer gi jo ODM gitemo dhi godo. Atieko wach. Erokamano ahinya. Ing'eni youth moro wacho kani the fact that ni CBD ma Nairobi duke nolor nomiyo sirikal mar county nokoyudo revenue. Public transport was paralyzed maka juma. Economically they must have scored. They scored but sustainability Okay. mare. Yes. Wang'iyo gima luongo ni sustainability. Ne gisco ng'anyo no obedo ma successful. Mak mana ni kaka iwinjo jai wache ni ng'anyo ni kama koro giki onge ga agenda. Ng'eni ng'anyo ka ng'anyo nitiere gi gima idwa ni achieve godo. To kaka gimedo dhi e kaka gimedo ol. Ma bende sirikal bedo ni ok gitiyo gi wiye ma gin godo malong'o ema nyo miyo ng'anyo ni obedo successful. Dine giwe nyithindo giluore aluora Erokamano. Degi tugo gi dhi. Sadek wadong' gi dakari ok ne nyakwara Mugajwang' Stanley Ogada Janyando
oyawre vije winjo ka udwaro jong'wech to Kasmuel kaskazini ringo moloyo Bolt. Kama nenya wadugo nyakwara Mungajwang en ang'o ma sirikal manyo e dala mar Jimmy Wanjigi ma e gima ji te koro penjore nyakwara Mungajwang. Ok en thuolo mokwongo sirikal mar jatend piny Kenya mane rutaya Uhuru Kenyatta no temo kaka no nyalo tinende nyakwara Mungajwang kuom thuolo mandara ariyo ne dala ne oluor kod polise ka en owuon gikone kono wuok oko bang' ka noyudo oda mar doho mane chungo meko mare. Buche onego beni koro yale juma ne nyakwara Mungajwang kaloro koda gima obila wacho ni nitie gik moko mane oyudi. Achiel kuomgi en nyamburko ma iwacho ni ne sombo ji kata chuny boma Nairobi e ng'anyo mane obila wacho ni en tok chik. Kete mana ka waduogo to weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono SMS mari kod ote magi bende wabiro somo achiel kachiel ma en kaka wanene kete mana ka. Yo, it's about time. What's up? What's up? What's up? Alongside Jeff Koinange, Mambo. Guess what? Soon and very soon We're going to be starting a brand new morning breakfast show. It's called Jeff and Igunza in the Morning. So inakuwa tu, inakuwa bia, inakuwa amazing, inakuwa ni smoking. Hot 96. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. Shabiki super jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Sao se dia hinya to in pokenendo. Dawe mama, ne poda wuoyo gi Sarabjit e wach mar kes manotimre. E wach kes? Ibo neno, ano kabiyie kata matin ni mondo karano lwak lep sehra makata ng'o matimre chieng'no. Onge ng'ata kae moseneno gimoro. Mae thuolo mwan. Wakaw pen drive ni, wanature kae to mondo wawang'e. Ka wature, ipano wabuchuro nadi kuru kuom mama. Nyasi mabiro ni nyaka bed Salbara bende. Inionge thuolo, an Salbala. Isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie, ninyuok
kongo kacha niluongo ni kilap jokowi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mana kamano nyakwara Mgajwang' ma en chenro mama nywanda ni mar oriwo nyaka in bende janeno kendo jawinjo marwa ote ma in go kaachiel kod kakinno weche ma bende waluwo kinde ka kinde. Jojo Wino wacho kanyo ni adieri makende Gen Z should change tact. Sani weche ma giwacho have been overtaken by events. Kiwacho kanyo ni jatend piny Kenya bro bedo gi a justification enough nini ukwayo weche moko to natimo kan dwaro. Oyawre vio James na senior J Bonyo gi governor ODM odonjo sirikal to rowere mane obila onego to poko yudo ratiro margi. Kumbende onge. Alfred Osuru andandora ka erokamana ahinya Fred kuom ote marika. Felix Ojuaka kani Asat Beach maka juma tugo mar cloud chasing un kaka jofwambo wero kabisa. Sani ywak ni sirikal thago uto sirikal achiel ni koluongo State House sama gin gi address jo Kenya to udhi kendo kurengo manya kwaler ne gima tijwa en. Felix Ojuaka machielo ka indi bende wacho ni maka juma oyawre wacho kanyo ni thank you very much for that sober analysis on kaka wanene very very sober and very objective. It's only the port of truth in the Luo Nation. Ramogi FM and Ramogi TV. Hashtag Team Kenya sterling performance best in the world. Africa's trailblazer proudly Kenyan. VOJ tunajivunia kwa wa Kenya. Asante sana nyingi tokindiko kam. Machilo ka ndi penjo kama ni makajuma. Any ODM odonje sirikal tiyo gi sirikal koso tiyo ne sirikal. Gigo chalore. Okay. Ma ote mar Jeremy wacho ni aneno Ramogi FM malera. Kenya pod waonge kod police service. Wan mana kod police force. Wabiro lokore karango. Fred Wadede mar Gemwagai. Erokamana ahinya. VOJ mosna Fred gi J Bonyo. Adwa we gi paro achiel niya. Kich ka poko keny to kokechi to bang' kikinye to ikrine lweny. Police ema kinyo jopiny. Boso minde jakambogo nene kamano. Nyopio kantie Migori Town twak mita ahinya. Mede uru thuolo kata mana seche magodhiambo sama koro wasewuok e kibarua wamora ahinya gi twak mar kaka wanene pile ka pile. Ni be un gi paro mar timonwa rerun of the show. Okay.
mano paro mangima kabisa kendo warwako gi muolo ndi ke Victor gima important ma osewachi kanyo en ni Olympic itimo gi technology okwanyal siku mana gi ni marathon nyaka chieng talents opongo Kenya. Pastor Simon Ndinya wacho kamano. Okay, Onyango ka wuok Rongo anenra mogi TV maler ka ingi mama Umina Nyango kendo puoyo chendo makaka wanene pogi pak makende kuom tuchuwa kod weche maka kod kacha. Machielo ka penjo ni to en nango ma sirkal laroga gi Jimmy Wanjigi. Nitie gima sirkal ong'eyo ma ok ong'eyo kaka jofwambo koso nango. Waduoge mano bende. Ero kama na enya. Jai gi governor nitie penjo kama ji penjo kama ng'eny kod weche ma ji owacho ka kaloro kod weche mabendo wasamulo kinyi makawone chendo maka kwanene kaendi. Ang'eni unyalo ngeko matin kacha kod Fred. Gina gik ma general. Yes. Maparo ni jowinjo wa yie makodwa ni weche mowacho kae gin weche ma ng'eni wano edu thuolo ma samoro wawachi weche ma jopiny ok nyal wacho. To magi bende samoro weche ma yudo ka piny owacho ok dwa ni wachi. To bende ka samoro gidok ka opposition to ok gidwa ni wachi. To piny nyaka ger gadiera. Kich adiera no ka ok wawache ka to kaminyalo wachie kendo onge. Koro mae mamiyo wacho ni en kaka wanene. Victor. Japiny bende ntiere kuma japiny neno kaka wanene to bende paro mapogore no Victor ema gero piny. Kineno ji duto te yie gi gimiwacho to tiende ni okikony piny. Ntiere kama ji nyalo yie godo, ntiere kama ji ariyo adek nyalo pogore ka iting'iyo to ere paro maber manyalo gero piny dhi mbele. Victor, kora paro ni en poch gi pak ni jowinjowa maneno wasani wang'eyo ni wan gi jotelo man kaka iwinjo wacho sama wan e toke kacha ni Victor wamor nikech kinde duto jotendwa chiko itgi kendo gichako juma gi kaka wanene. Ntiere jok machako week ging'iyo to ere kaka piny chakore ka gichako menyo piny gi kaka wanene nikech wan kae wachiwo paro ma ok oyiengore nyakonchielo kodewo lao mirwako kode upati ni kode udini medhie nikech kama wabedo kae ni wan waonge dini kode oni jalejo kode oni JSD kode oni wakelo gino kaka en to mano bende momiyo ineno ka jopiny kinde duto chiko itgi mondo mi giwinj gima wawacho. Senior nitie penjo kama ng'ato samoro ne ywak ni koluongo State House to warengo dhi miyo gi weche. Ero kamano mokwongo vio jewe kuon monda go mos ne joma osiko neno waga Facebook live. Yes, ni kawuono waonge Facebook live kaluwore gi ng'ikruok maratindo to jowa ma IT ng'iyo wachno kendo wageno ni tok seche 24 bro yudo ka waseduogo Facebook live to kata kamano ginyalo neno wa YouTube page mar Ramogi TV to kata mana Citizen Digital ka in gi app no to kidonje tibro yudo wa Ramogi TV kanyo to kata Ramogi FM kata view sasa bende wantiere so kia janeno wage Facebook live tineno kaka wuono waonge en mnang'ikruok madundo gin weche miloso wageno ni kapok obudha ahinya to wabro bedo kanyo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Penjo mar nang'o miyo koluongwa State House twadhi kendo waringo oparo na mana ucha kawuono tarik 12 tarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 ka koro godhiambo wang'iso achiel kachiel gigo mane timore Bomas to nitie watna moro nogocho na mokona ni to in mirima ma wan godo ni in ionge godo ma pod ukawo gigo iketonwa gik mwawang'o e wage modhawona kabisa to kapok awacho neno min tijwa ne watime kama to ng'ado simu nikech ne en gi mirima kabisa nikech gini ne ong'eyo ni ma gimosebiro dala ma koro Raila Amolo Odinga ne dhi bedo jatend piny to notimore kako timore to bang'e apani to kiga achiel kana warado kode kendo to napimo ne mo winjo gima tijwa ni en wan kaka jofwambo ok wanind konchiel kata mana polis marakore kodwa no to tok ka gisegowa to jatend gi oluongo wan wadhi on gi wach modwa wacho to wadhi adhiya jatend piny kata bed mana nok kidware manadi tijafwambo to koluongo ni odwa loso gi piny Kenya to jofwambo obedie to adhiya tijwa ni en tich mochalo tij daktari
ma ng'ato ken watni kobiro ni thiedhe thiedhe. So tij fwambo tiyo mana e rang'eny gik moko adek. Mokwongo wacho no objectivity. Ni to bende kaka idhi tiyo tijni bende in gadiera ni timo gima ber mokinindo konchiel. Mar ariyo en gima iluongo ni fairness. Fairness ni en ni to bende ka gimoro timore timenyo kuonde duto, ok ni nyiso konchiel to jomoko giking'iso ting'iso mna mathith tichaki dok. Kidwa miyo VOJ dakika 10 timiye dakika 10, asto Fred bende mapingo VOJ bende miyo una dakika 10. Mondo Fred bende pache otimang'owa ji owinji, dwache mondo otimang'owa ji owinji. Mar adek en gima iluongo ni balance. Balance en ni kokel ni wach Fred oluongowa to kodwa ni VOJ cha koro osetimo kama twagone VOJ simo twakone ni VOJ Fred owacho achiel ariyo adek e wi. In gi dwoko mane gimane Fred otimang'owa owacho. So wan ok wanind nyakonchiel. Kwa chako no wanindo nyakonchiel to wabro bedo kwa wuondo jopiny. Nikech wabro tang'o ni maber cha to kara loka kocha to rach. To chieng' ming'adi dhi loka kocha tiyudo ka rach nitie tichako blame wachako koni to daknwa wacho. Emomiyo wan tijwa ni kata bed mna ni police orakore kodwa sani to kwachope dhot kacha to wayudo bila moja tendgi to ene mwakwongo waketo na microphone wapenje ni tang'o mi ugowa. Ok wakale nikech koro wakun nyaka wang'is jopiny gimoro amora matimore samo timore gi kako timore. Japiny no penjiri anena ni to dikoro piny onge ute mag fwambo, dikoro ngimani chalo nade sana? Dikoro rachie moloyo. To Victor, mana kamero gima Jay wacho en ni tijwa mar fwambo ni wachalo koth. Koth goyo puoth jajuok ogoyo puoth janek togoyo bende puoth pastor puoth jadolo kata mana puoth president kata puoth president puoth jatend opposition gi puoth president podo ba to ka koth nyalo tito ni kawuono jajuogni en wang'ada tie en wang'ada puothe ni kigone kech en gi mirima no nego nyathi ng'ato en jajuok tibiro yudo ka ok dhi maber. Emomiyo fwambo ka en gi challenges mang'eny nikech ka sama imenyo jajuok kech ing'ene jajuok koido to en bende nyaka igol mana juoge no ido padiri bende koyalo injili maputho chango en be nyaka imenya kanyo ma samoro jatuni ochango koro waonge kalaba koro luwore ni samoro koma kamera odhiye to kinde duto ng'at matimo gik marach ok mor ga gi fwambo mana kaka wawache ni ng'ama nie mudho kata ng'ama ohero gige mudho mokonyo ndiek ok udwa ga ni menye mane tijini Victor. Erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang'. Aneno kanyo ka koro to osego ya singla ni waseduogo yamo e Ramogi FM okinyi ma kawuono kendo wadhi nyime kod twak marwa. Penjo ma oganda moko bendo penjo kani to en ang'o ma sirikal laro kod jatimo ohala matuklu Jimmy Wanjigi. Ne wanene sirikal mokalo chien kane orakore gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kane oluwo dalane kuom ndalo 3 moluwore. Nyocha chako neno kendo Nyakwar Mugajwang' chieng' tich ang'wen odhiambo kama bendo bila wacho ni nitie nyamburko moro mane sombo ji tere chuny town ma Nairobi kaendi mopogore kod dwaro ni sirikal ne wacho ni ng'anyo ma kamano ne en tok chik. Onyena kaka Jimmy Wanjigi ne owuoyo kowacho ni udwa no manya igni 7 notamo president machon Uhuru Kenyatta to unu nyalo lwenye ni koso dhi bedo nade kama kaka Jimmy Wanjigi nyocha loso Nyakwar Mugajwang' kaloro kod wach mane omake. I don't know what funding Gen Z is. Let me be very clear, and I want you to catch me very clearly. June 18th, when the first Maandamano began, there was a request for money to help those who had been jailed. I publicly donated money to help many come out of bond. Some came out on free bonds, others were bonded. I even put it on my Twitter feed, X, that I have done so. Let me also add, but let me tell you, if there was somewhere to fund them, I would fund them. If there was some channel, I can take the little money I have to make sure that they have water
and that they have toothpaste so that so they can handle this tear gas that is illegally thrown at them, I would do it. Are they doing anything illegal? No. They're exercising their democratic right. All right? So I would like to know which government agency is saying I am funding, and what is this funding? They are looking for scapegoats. They started with, I think, Russia. Then they went to Ford Foundation. Now it's Jimmy Wanjigi. Please. They are looking for scapegoats. They are the cause of this problem. William Ruto is collapsing the economy of this country. The problems are just not even begun yet. You see problems here you've never even imagined going forward. Right? He's a sinking ship. And he's looking for scapegoats. Mano jatimo hala matuklu Jimmy Wanjigi. Jomadongo ma en wach madwanu lau madho. Nikech ose wageno ni kawuono kot mende bro golo wach moriere wach mar Jimmy Wanjigi. Senior Jay Bonyo. Again ni wach misebedo kiluo. Kendo ma oken hango luo wach ni. Wuon pala. Kendo ng'e maber no ganda luonge ni wuon pala. Jimmy Wanjigi en ng'ama ber. Asebedo gi nafas mar go kode mbaka. Osiepna moro wakili mare luongo ni Nelson Osiemo, od japuonj. En wakili mar Jimmy, so wasebet kod gi piny gi Jimmy kwago mbaka i weche mag uchumi mar Kenya gi siasa kaka dhi. Apani gima timore ne Jimmy en ni mana kaka wasebedo kwa wacho. Serikand ni temo manyo ng'ano made giluonga nyinge ng'anyo gi. Yendi ng'anyo machon ne yot. Ka ng'anyo chakore to Kibiro muoch, to Mathare muoch, tiyudo ka Embakasi Giri kucha bendo muoch, to Kondele muoch. Ting'e maber ni mano Raila Odinga. Koro nikech Raila Odinga nyo ngema. To serikal nyo wacho sujui mara Russia, mara Ford Foundation, to gigi duto tamogi jogiri gi jibende ni yeka. So mar Jimmy ni to bendo ket kata ni manyo Jimmy gima nyo timore ni Jimmy bende nyicho bire mandamano chieng' tich ang'wen nene dier boma. To ka jogi nene ni ene dier boma no temo no wuok oko ne to bai gi tear gas. To ka gi bai gi tear gas to bende tienda gima chama tuoni. To lonje mitoka. To mitoke ni ma police ochako lao. To dongo dokode. Koro kodokode to jogi obiro ni jogi wacho nang'o ni no opogo pesa taon. Gima pani ja Kenya nyaka ng'e en ni serikal ma Kenya osekete pesa mang'eny choko maling'ling e pachoka. Ma kade bedni Jimmy ni ne fund Gen Z gi to ok de girito tich ang'wen mondo gidhi gimanye. Dine giwuok oko chon. Kenyalo paro tok ka Rigiji wacho wach NIS o gi jatendgi. To nineno ka barua mane jatend NIS ondiko. En barua no ndike to kendo chako wachno ni en fake. En fake. Adiera to wang'eyo kuma nitie. Nyisi ni serikand ni kanigi maling'ling e wiyi VOJ. Anyalo wacho ni Jakobuya ni kata mane simbi kanyo. Sirikande ni kadwa ng'eyo gima nitie simbi kanyo jokumiloso godo. To gibro golo. Ging'eyo. So mar Jimmy ni en ni jogo nyocha dwa kuma gidhiye. Ting'eni samoro bende ne giikore ahinya. To koro teko nikech ing'eni samoro iwachoga ni ka pesa osegol, pesa koro nyaka ti. Koro nikech town ne ndhem gimanyo kuma gitime ang'o. Niketie teko no. Koro gidhi yudo ka mudha higa 44 ber ne ginyalo keto. Nikech kata kideno pichni ma jaod Jimmy no golo kane gidonje ot. Wuora maka gik movie. Maka gik movie. An nakia ni Kenya ka nitie bunde moko manene ga movie ma ng'ato timo kama tineno gima rakwar ka pasore. An nakia ni wan go. Na neno gi e od Jimmy. To mogik mapuonj mogik neno ka jaod Jimmy. Post manokaw 2018. E post mapodo kaw sane. Kari neno gini. Jo Maria kwacho ni marriage works. Erokamano. Imbi penjore ni to ka weche teko maki kaka wuon dala. Imbi ndi ng'ama nyalo siro
manyalo sirre kuomi kosin kore wiye ilot nono ogernwa ot ka oyudo chuo wetene odhi orakre godo wanego kawuono kosibiro mi support. Erokamano ahinya. Victor, wach Jimmy Wanjigi ni gima nyalo wacho ne sirkal ni ka aora yweri ma aora dhi kodi itho pi to kiki imuomri ga aora ni dwa ni mondo idhi e ding gengni kati chom oula kata aora ni tir adwa miyo gi kaka ka aora yweri ti inyalo survive kata inyalo tony. Iluongo ni safety tips. Safety tips. Eni ka aora dhi mwalo ma aora semaki neno ka pigni ng'eny luri gi pigno yiene pi ne dhi to kaka imedo dhi e kaka isude ding gengni iwinja kik itamri ni dwa dhaw gi pigni yie kaka imedhi kidhi e ding gengni tipo ka aora ni ipo ka pigni odhi ogoyie tie yien moro tie yath moro to ikungi yie ka gimi dhi mwalo kikitamri nikech kichung' tionge teko koro idhi adhi ikowri gi pi kata mana joma kwang'ie yie kaka laura ok ng'ad ga adier aora tir kaka sirikal ng'ade tir ibedo mariek ineno ka gikwang' ka gima gidhi mwalo miwe ni aora dhi kodgi kare jogi dhi loka cha ekidhi yudo kaka iyienge e bathe kocha atieko wach. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano